in cases mag early marriages. Moko to kuro makuro kaka mag thurwa gi to mana njao nikech wanto be waonge gi wach culture mag early marriages. To gima duong' en ni seche ma nambawa odok chien nikech family planning jutiyo godo maber. Ema kelo namba madok chien mag nyithindo minyuolo. 2008-2009 ne percent ne 4.9 no 4.6 to 2014 ne 3.9 then sani koro wayudo 3.4 odhi piny kaka thuolo medo dhi ma en wach maber sana ne jo Kenya nikech onego bed wan gi jok matin mo wanyalo rito mayot e familia. Piny mangima average mare sani en 2.5 lakini midwaro maber mugik onego